mapiyo piyo e kaunti ma Mombasa mar mon miwa winja nene to jo Mombasa wacho nango kotudore koda thuon wacha ma watuwake odiochieng' ma kawuono wawinjane. Ginyenge luongano biro Peter Otonda ma ane jatend jopuonjre mano ker mar Technical University of Mombasa. Wach new funding model ni en wach ma osebedo for a very good time yakare 2023 kwadonja nyalo wacho ni wane elot manokwongo chako kode. Koro kano wachako nyaka gi sani anyalo wacho ni nitie students mang'eny ma kano apply for the first time inyalo yudo ni wa kata kumoro achiel ji ariyo lakini nyawadwa iketo band mopogore, nyawadwa bende iketo band mopogore. Ok ang'eyo ni tool mitiyogo no ne yiero ji nang'o, lakini yiero no nitie kaka in one way or the other nyithindo ne feel ni jomoko iketo kama ok owinjore, moso jok ma very needy iketo kama ok gi belong to, omiyo jomoko osetemo nego jonyuolgi by faking death certificates kendo gindiko death certificate jonyuol betho mondo dipo koketgi kumoro mabet be jang mondo oyienegi mondo gidhi mbele kod somo. An kaka jatend jopuonjre Technical University of Mombasa kae anyalo wacho ni system nitie kaka wan kaka institution osehinyowa nikech nyaka gi sani wan gi gowi mar 1 billion, wan gi 700 million from the government magi pes nyithindo mag new funding monego bed ni ichulo by the government, but each year ok gichul pesano in full, omiyo kata mana running the institution osebedo issue. 700 million is not small money. So kichake ng'iyo 300 million modong ni ma balance moa kuom nyithindo, kech nyithindo bende nitie moko oseyudo pek kendo chulo pesano osetamogi, omiyo kata kaka institution wan gi balance maduong' ahinya ma dokele institution de osekonyowa, omiyo weche ok osedhi smoothly kendo nyithindo mang'eny moko we school moko bende tema matin waneno kaka wakonyogi, but ok en gima yot ahinya. But nyocha wawinjo ka ker owacho ni ker President William Ruto owacho ni mbele kae gin gi mpango mar ni mondo higher institutions of learning obed free mondo nyithi sikul obed ka somo maonge chudo. Mano gima nyalo bedo maber ahinya kendo wan wanyalo encourage ni ker ka en gi mpango ailano to wan mano gima support nikech mae biro miyo watieko challenges mang'eny. Dipo ka oyudo ka housing be itimo, dipo ka oyudo ka nyithindo nyalo dong' mana gi wach housing no mondo kaka gitimo upkeep kendo gi housing, lakini wach fee no osebedo shida ahinya.